Machiegni wechego mag tuke. Kaunti ma Migori kokalo kuom migao mar tuke osingo bero weche mag tuke e kaunti no ka gitenore kod migepe ma opogore. Director migao mar tuke Liano Komo mane wuoyo e kinde romo mar sumo paro e weche tuke, romo mane okelo kamoro achiel apizas mag piny owacho mar kaunti ma Migori e migao mar tuke kod oganda mawuok e migepe ne owacho ni giseketo okenge makare mar bero weche tuke e kaunti no ma Migori. En mondo wakel jotend tuke duto ma Migori e kanyakla wariw gi county government. Mano en wach maduong' ma gimotimre kawuono. Number 2, wawuok kaka kawuono waresolve kata wawinjore ni waaye gik miluongo ni tournaments to wadwa chope gimiluongo ni gero tuke. Wan ka gi jogo manotugo, jogo moseloso nyaka tuke madongo machalo tournaments madongo muneno ga ka, mondo waket wiwa kanyakla mondo wayud ni to ei Migori ka ere yo ma wanyalo luwo mondo wabed gi sports ma active throughout the year. To ere yo ma wanyalo konyo go nyithindwa ma talents gi opondo e grassroots.